kaunti mano mochung' ne weche mag somo kata oyo ibro bedo kilero ne nyikwa Ramogi Jwang. En mana Newton kapok arwako wendo mantiere kaunti ma Kisumu in mena winja na pachi kotenre kod dwaro mano mar chulo fee e mbui mar eCitizen. Ana paro ni pacha digwenyre gi pach jalno mochung' ne weche mag somo kaluwore gi twak makoro giketowa mondo wabed godo sani. Pok otieko dwe achiel nyaka ne jonyuol chandre matero nyithindo skul. Kendo kanyo ing'iyo to ne en chandruok ma nyithindo moko ne nitie manokadho public primary manodhi national schools through manosiepegi to gi oganda mancho chiwore ni mondo gidhi gidonji mondo gisom. An awuoyo kaka jalno ma nigi skul, an gi primary to gi secondary. Kendo achaka wuoyo ka ng'at matiyo gi riwruok ma ok mar piny owacho ma tiye kor gwenge kucho maromo gi nyithindo machandore gi mine machandore gi nyithindo makich making'iyogi to somo no kende makineno to nyalo biro yawo pachgi machieng' moro dalagi be taya noliel. Nyithindo gi ibiro yudo ka samoro dagi modong' kodgi tok ka jonyuol nosetho nyalo yudo kata bando moro to tere skul mondo ndikne mondo nyakware osom. Iyudo ka nyithindo gi samoro nyalo go amal moro matin mag mjengo mag gedogi mondo dhi ochulgo skul. Ok ang'eyo ni to sama ne wachni wuok e ministry mar education be ne giyango ni ji ok romre Kenya ka kech adwa mana wacho ni jotelo motelnwa sani thothgi ok wuok e mier kamana nigi pesa kata mana ker marwa king'iyo history mare nowacho ni nochandore kodhi skul ma seche moko kata wuoche noonge godo. Koro state no aparo ni nikech atiye kor gweng' kucho pok orumo kendo pod ong'eny. To ka wach chak wuok ni kor dwa chul pesa ni e yo mopogore to kichak idhi e schools kuma idwa chule pesa ni kidhi penjo the principals kiweri kata mana gi Ministry of Education ka tibiro ka nitie nyithindo mang'eny bende e skul kucha ma principal opanda mondo som mondo chieng' moro gimbe gibed ji e Kenya ka. Asebedo kaluwoga jotendwa ma josiasa gi iyudo ka wan kata mana gi honorable Babu Owino owacho pile ni en